To bende kinde mosekadho daktari bende kano wantiere gi midhusi mar corona i pacho ka mano COVID-19. Nwaneno kanyo arita makende mabende nimiyo jogo eko mabende ni chich ni samoro nitiere gi COVID niketo gi tenge. Takende mar MPOX ni to koro chal nade. Arita mar nek bed ni ng'eyo machal nade. Ng'at man gi MPOX bende nek bed ni en bende ochopo machiegni gi ji kata nang'o. Jilero kamano. Igende guonyo tije tek. To kendo igende ke ka in gi guonyo e lweti, guonyo ma entiere tok lweti, to entiere ei lweti ka, to en e lenda wang'i, to en e dendi, to wuondi ni koro uidho kata kaka matatu. Ingene seche ma ilo bibiro yudo ka gilo, koro tiende ni nyaka idhi mulgi. To ingene wan kaka jokonagi, ok inyal romo gi ng'ato to ok imose, kata ng'ama ikia tiromo gi matatu, nyaka imose ng'ati ter lweti mose. To kisetero lweti moso ng'ani, to i-transfer ne virus e lwete. To dakika mathin, to mulo ume, to mulo dhoge, to mulo wang'e. Tiende ni ise-transfer ne gigi, ineno. Koro miyo, ineno sheria moko manwa tiyogo e COVID ka. Gin effective kabisa e wach mar MPOX. Achiel, en ni nyaka wabed ni jomo osebedo diagnosed, bedo iketo kando, gibedo isolated. Nikech kata mana i family ni kanyo, koyud ka in gi guonyo, many mana room ni moro minyalo bede maber. Nikech ka onge, tidhi miye jok man kanyo te. Namba 2, luoko lwedo gi sabun gi pi machwer, pi maringo, ok ni logo i besen, ilogo e pi manie tap, ma pi miselogo to en okalo oringo dhi. Mar adek, nyaka bed gi yo mar screening jowa mapiyo, mondo mi jok man gi science ifwenyo gi mapema kapok gi interact gi joma moko. But again, in terms of timo hera, kecha asewacho ni timo hera bende yo machielo ma MPOX spread godo. Koro nyaka wa avoid bedo gosiepe makando. To seche ma idwa bedo, ka you cannot avoid, ni nyaki tim mano, to it is important ni koro nyaki itigi raboyunga. Mana kaka watiyo gi raboyunga weche mag HIV, kata hepatitis, kata weche mamoko migeng'o gi tuoche mamoko migeng'o gi raboyunga. Mano is important mondo wati godo. To bende nyaka wa avoid sharing kata lao, ni kao lawi kata vest, ikao lawi kata shadi moro. Nikech imagine ni ikao law, ishare shirt ni mirwako to in ga dhola mosetore, ishare gi osiepni. Kechi wacho ni imbe rwake marano. Ingeni ka ng'acha orwako mari ni to en gi skin opening mora mora, to dhi yudo en bende. Koro sharing gik moko wa avoid. Waluoko lwetwa gi pi gi sabun. Wa keep distance from other people. And also hygiene, personal hygiene bende. Kech ng'ama digi wechegi, makata man gi tuone, dwarore ni obed ng'ama ler, ok ng'ama dwanyore. Nikech ka in ng'ama dwanyore, to koro tiende ji te dhi yudo tuone. Ineno? Omiyo sheria manwa tiyogo e COVID ka, anwang'o ka gitiyo mang'eny ahinya. Additional makoro wakelo en wach mar raboyunga mawuene. En noonge COVID kacha, but en koro sani entie. Mamoko kata aneno ka perfectly well. Yes. Erokamano ahinya daktari.